Okinyi ni wacho ni nitie nyako moro ma owacho ni mondo IEBC olos TikTok gi maber. Joma tindo mang'eny nie TikTok kendo TikTok no gitiyogo recording videos gi gik ma kamago. Magi channels monego bed ni the for example IEBC tiyogo mondo gipuonjgo joma tindo. Gi ka ginyalo, they should employ a Gen Z mondo opuonjgi kaka gini timo kaka communications mondo wayud kaka message ni chopo ne jok mani school to chopo ne be jok mani oko ma pod onge ID, nikech nitie jok ma osetieko school manolalo ID to gionge voter registration be. Gima wanya timo kaka joma tindo ma oseyudo opportunity mar bet kuonde ma decisions bedo made en ni wanyalo mana kwayo jo jok mani mbele wa, jodongo wa, jodong party or even IEBC, mondo gimiwa resources mwadhigo e ground, nikech onge kaka jatendwa ni dhi wuok Ugunja or Ugenya kadhi Jaramogi Oginga Odinga ni koro bet gi youths no nyisogi ni mondo gikaw kura. Mano tich ma gimiyo leadership margi mar youths manie party gi. Nyaka wakonyre, ok wanya wacho ni gini watimo kendwa, nyaka wakonyre. To onge election mibro tim ni ibro wach ni ODM kende, MDG kende, UDA kende. Gini riwowa kumoro achiel. Kata piny ka wapogre, lakini malo en achiel. E leaders wa nyaka wa elect, to watimo nang'o? Party leaders or party officials mondo mobilize joggi matindo manie party ma gisepuonjo mondo pay it forward. Ka gisepuonjogi to jogi ema gioro, gimiyo resources to dhi kucha. Nikech kucha be ok inyal dhi ma kata onge pi, kata kawuono Ramogi omiyowa pi. Ok unyal dhi kucha maonge pi. Nyaka ubedi, umigi pi, gimigi soda, skari odhi malo sama information dok piny, to giwinjo. Tinyisogi gimomiyo onego bed ni gikawo ID to gikawo kura. Wariwore gi offices mek government matiyo gi youths. Chieng' ne mwa wate wadhi to wanyisogi ni sama ugo kura, ma gi ma ema wayudo. Ok ni sama nitie Hustler Fund ema koro ni wamanyo youths. To gigi nok wanyisogi chon, gigi wachako nyisogi sani. So voter mobilization, voter education en gima ochuno ma nyaka watim. Koro of course ka joma tindo yie ni wa wabi to wabro biro to wabro puonjogi. Wach mangima ahinya, Olali. Adwa yiera kendo pogra koda e paro matin.